Ramogi TV, Nairobi. Piny Kenya kaachiel kod Romania kawuono ne oketo kokgi e singruok ang'wen madongo kokalo e twak e kind jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Romania Klaus Iohannis ma oromo kawuono e boma ma Nairobi. Ka oloso e kinde twak margi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni kaluwore kod tudruok maber manie kind pinje ariyogo, gisingo mar jiwo tije mag ohala kuom tiyo maber gi chiro mar Afrika ma Ugwe mondo okel tudruok makare e kind piny Kenya kod pinje ma Ulaya. Pinje ariyogo ne oketo kokgi e barua mar winjruok ma idendo gi dho ngere ni Memorandum of Understanding e wi alwora kod lokruok mar kor lwasi, medo jiwo tudruok e yore mag rito alwora kod lokruok mar kor lwasi bende. We have taken note of the warm and cordial relations that exist between Kenya and Romania, whose inception in 1968 saw initiation of collaboration in diverse fields. We have in this regard reiterated the imperative to escalate our cooperation across all spheres of mutual interest, including political, social, and cultural and diplomatic domains. During our discussions, we have deliberated on a wide range of subjects across various areas of common interest: trade and investment, environment conservation and climate action, political and diplomatic dialogue, cooperation in ICT, agriculture, and of course, the people-to-people engagement, especially the discussions on peace and security, and the most important component we share of our belief in democracy. Riwruok mar jodolo kod kanisa